Nyaka Bondo e kaunti ma Siaya kama watudore e yor simu gi ripota marwa George Amolo. Amolo, jo ODM ne jiwo joheragi mondo mi odonji e ng'anyo ma kawuono. Giwacho ang'o e kindeni? Kata kamano gie sani to antiere e kar chung' od bura ma Lego Usonga kendo anie dier boma ma Siaya kama thuolo mana machuok mokalo ema ne ng'anyo gi kinde dhi nyime kendo thuolo machuok mokalo eka jopiny oa kere ka ng'anyo ma kamagi notimore kuonde duto. Inyalo paro ni en ng'anyo ma jopiny ne riwore gi jokenya mamoko e hingo odiechieng' ni eri mar Sabasaba, ka thor maduong' mar ng'anyo gi en kwedo ngima mapek ma sani ineno e pacho kae. Mana kaka iwacho e thuolo mokalo, ng'anyo ma kamagi ne nitiere e kar chung' od bura ma Bondo, kar chung' od bura ma Gem to kod Alego Usonga kae. Ma e kar chung' od bura ma Alego Usonga kae, magi ng'anyo mane otelie gi jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi kaachiel kod MCAs buora mawuok e kar chung' od bura ni to kod kuonde chung' od buche mamoko. Ka thor maduong' margi mana kaka owacho en ni kwayo maduong' mane gin godo en ni mondo omany kaka inyalo ne ni oduok ngima masani pek piny. Kendo kane owuoyo e kinde ng'anyo gi eki Milton, jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi nokwayo mana jopiny mondo kaber to koro gichak ng'anyo ne moko kuom mwandu ma nengo gi oidho koluwore gi ahinya to gi chik manyocha ne okal pacho kae mar osuru ma iluongo ni Finance Act 2023, ma owacho ni kaber to mondo mi mwandu machalo kaka koro kata mana mo kata petrol mondo jopiny koro ochak ng'anyo ne magi giwere gi wach mar nyiewo petrol kaachiel gi mwandu mamoko ma nengo gi ni malo. Kendo gie kindeno bende jaod burani nolieko ni gidwa tiyo gi thuolo mar ng'anyo mochakore kawuono ni e manyo kaka ginyalo oro piny owacho mar Kenya Kwanza ni pacho, ka bende nowacho ni gidwa ni giti gi thuolo ni e choko sei kata signatures 2 million mar mondo gimany kaka ginyalo chako duoko godo piny owacho mar Kenya Kwanza ni pacho. Gie kindeno bende nokwayo ni kaber to chik mar osuru ni mar iluongo ni Finance Act 2023 ma bende gie sani wachne pod nie doho, en nowacho ni kaber to mondo mi koro obed chik ma rucha rucha oko chutho Milton. Kendo gie kindeno nowatemo luwo kendo kuonde mamoko mane ng'anyo ni dhi e nyime, mana kaka wacho ni e kar chung' od bura ma Bondo ne en ng'anyo manochakore modwa deko matin, to gie sani mwawuoyo ni eri rakruok dhi nyime e kind obila to kod jopiny bang' ka jopiny mane ng'anyo go eko nodhi momonjo tesend obila ma Bondo, gima nomiyo koro gichako rakre kendo otem keyo ji gi iro malungo wang'. Kendo gie sani kata ma wawuoyo ni eri en chenro mosebedo ka lweny ji lwenyo koni gi kocha kendo osemak ji buora moting'o nyaka achiel kuom jofwambo wadwa Milton. Koro gin ng'anyo ma pod dhi nyime, en rakruok ma pod dhi nyime kar chung' od bura ma Bondo. To bende wang'iyo e kar chung' od bura ma Gem kama ng'anyo gi notelie gi jaod bura mar kaunti ma Siaya Christine Ombaka kaachiel gi MCAs mamoko mawuok Gem kuro. Koro gin to pod gidhi nyime kendo giluoro, mak mana ni e kar chung' od bura ma Gem to rakruok moro amora pok wawinjo Milton. Nya erokamano ahinya George Amolo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Siaya. Sani koro wadhi Mombasa kama wayudo ni obila e kaunti ma Mombasa nokeyo jogo mane obago ng'anyo e chuny boma ma Mombasa gi